wach manadi niya. We to sani ok gina. Ok ber. But we fine. I'm fine. Jodi poko daw ni muni liye. Konyam daw baba na. Dake desa. Mon be tiji tek. Ondiek? Why nyisi gimoro ka ora ba? Inano, gimoro amora matimre bwo piny ni. Gimoro amora matimre piny mwadake piny mamwalo kan. En gi chanzo. En gi chance. So weche mag mon gi chuo. Tek. Wach dhako gi ng'ama dichuo. Tek seriously. Kidwa dak life maber. Weri wach dhako. Weri wach dhako. Tiwe na to en midako de. Siepa Paulo mondiki Bible. Paulo notemo. Paulo achiel mane muma. Mineno no otemo. Mach no wange ba bor ringo ngwech kwanza. Dhako no wange ke mach. To ngono matek ndowa. Bor ringo ngwech. Modhi ondiko muma. Odhi ondiko muma bang. Paulo koro ndiko. Paulo koro wuoyo. Ndiko ne Jo-Korintho koso ndiko ne. Ok ang'eyo ng'ama no wuoyo go lakini Paulo no wuoyo. Yes. Paulo wacho na bed un. Da bed un. Daka temo. Dako temo to. Kendo. To mak mana the big question. Mak mana. Riwruok ondiek. Ineno telo masiche makiwinjo ka deni chapino. Mano kende gima ne Paulo owewago. Isamadindi chapine. Mano kende. Paulo no kowacho ni gino ber. Mak mana. Ringruok nyalo dwaro. Mano kende. Which means ni chunyo ge ndowa ba. Chunyo ge ndowa? Chunyo ge ndowa. Ringruok. Kata mana pasare minano yalo mumani. Ok ni chuny gi ni ndowa. Telo margi. Again you kama kelo. Awiji Bishop. Bwana onge gimora mara. It just chakre ka wuor. Il Bishop ba. Il Bishop okede. Adoni idhi kode weche muma. Bwana anateri muma. Okabacha bacha. An kwani an ndiko muma. An ongo nyuola doka gini dhano somo. Yesu be ne okendo. To nango. Koro kela kodi big question nango. Pano neno ni samoro kali no kendi. Bwana doneno matek. Nike onge sa. Mane Yesu nyalo biro go ni koro dwa yalo. To kowe pese kuma yot. Mano mama cho hinye. Mama cho hinye ba. Oyalo to seche go. Gimidwa chamot bendo pogo. Bene ni wiye. Emomiyo neno ka jawar. Otiyo gi wach Paulo. Bai no kuongo lamo Nyasaye mondo dende otho. Dende owuon. Yesu nok te. En koro neno normal. Dende otho tudhno. To me mineno ka ng'ama bwach. Ero dak ndalo mang'eny be gima chandu wiye onge. Ng'ama kendo dende ber seriously. Makata isani ka Nyasaye nyalo keti na lwati kone lama Nyasaye ni jawar. Gombo mara tieki. Bani dhi chiwo maber kendo gi smart bwana. Itede chiembi moro. Umatu gino be kora penye ni koro Agen ka yuro litni. Dari koro kata ke nano nyadende mo wach kata niya. You glint when si bap. Onge. Onge. Ina normal. Yani ni gima ni bapa. Mago weche mag muma. Mano Bishop. Ing'eyo ne dhano tiyo e piny ni. Kaponu muma nyalo ngosa yi. Ondiek bane na fine bro. Paulo emo ywak. Paulo to ywak. To Yesu chopo kare. Koro wach ne wawe nang'o? Bwana okonego bed ni ng'ato. Kaber. Mak mana ni ringruok marwa manyap. Ma ing'e ni koro puonj. Mak mana ringruok marwa manyap. Emomiyo seche moko wacho ni yawa. Wabede gi ng'etna. But chuny onge kanyo. Ringruok. To koro mondika mo mana dho nyuol upong'o piny chaya. Koro wadhi nyuol gi ng'a? Nondike nang'o? Dho nyuol upong'o piny. Ne Nyasaye no demonstrate. Kaka idhi time. Tidhi pong'o piny nang'o? Wana nitie weche mopondi muma. We somo muma salo. Mumo kisom salo. Muma som deep. Deep. Tie weche mopondi. Ok niko wachi ni haya. Na lwati dhi nyuol. To ini sema kwa mna ng'ati nkore. Hapana.